wanyalo wacho ni thuolo kata higni magitimo kos mopogore opogore to nyalo miyo ngima margi ahinya nyate kuonde mag tiegruok bedo e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono nyakwara Mugi Ajwang' mana kaka asenyisi antiere kae kod yawuot Luo kaachiel kod nyionagi mowuok e kuonde tiegruok mopogore opogore. Wadwa goyo kodgi mbaka kata adwa goyo kodgi mbaka mar mondo mi wapuonjre ane kata watwagane e wi kido mabero ngima mag jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho kae. Yiena mar mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gifulre ginyiswa kuonde magiaye gi gino magitime boma ma Nairobi kae gi sani. Yiena mar mondo mi achak kod bada korka koni odiochieng' makawuono achak kodi Tevin machiegni twak inyalo fulrinwa kata inyalo pakrinwa machiegni. Yes, erokamano ahinya. Gi nyinga an Brighton Tevin. Nairobi ka asome mbalariany ma Kenyatta University. To gidala ajako chia Homa Bay County ae gweng' ma Nyalunya kendo kawuono amor mar donjo e twak kendo. Machiegni twak okinyi makawuono. Daisy oyawre ichiew nade? Achiew maber. Erokamano. An nyinga Brilliant Daisy. An japuonjre ma University mar Nairobi. Yes, and I'm also an operations manager at Affix Media Limited. Machiegni twak okinyi makawuono. Erokamano. Felix machiegni papen marin bende inyalo pakri. Yes, an gi nyinga iluonga ni Odhiambo Felix. Gi Nairobi ka to koro an japuonjre Kenyatta University. Kinyalo mana mic no maber mondo awinj duondi makare. Dala aja Homa Bay County, Rachonyo North, Kanam. Kora amor mondo kawuono abede bak dala makawuono. Machiegni twak okinyi makawuono ma en mbako romo. Bak ndalang' biro saboro machiegni ahinya. Nyakwara Mugi Ajwang' mana kaka isewinjo magi welo mantiere godo e bada korka koni. Korka koni bende antiere kod welo moko ma adwa ni bende oyangrenwa ni gin to gitimo ang'o e boma ma Nairobi kae. Machiegni Cynthia twak okinyi makawuono ichiew nade? Chiew maber in be. Amba chiew makare. An iluonga ni Cynthia Onyango. An japuonjre mbalariany ma Mount Kenya University. To an nyaseme. An nyaseme kamoro ni Wawaria. Gweng' moro ma Bodi. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono. David machiegni chiew nade? Chiew maber. Erokamano ahinya. Duogo kama en duoka kendo. Gi nyinga iluonga ni David Onyango. Aja Migori, Rongo, e gwenge mag Kambija, East Kamagambo kanyo. Okato Papa. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakwara Mugi Ajwang' wendwa machielo mano Marceline Owino otudore kodwa mana thuolo machuok e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. To kaka pile in bende inyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok 33600. Kaka pile mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Kwa chako twak marwa yanga okinyi makawuono dago marwa ko uduto e twak marwa okinyi makawuono mar mondo mi wago mbaka kotudore koda jiwo somo makare nyanyate kuonde tiegruok mopogore opogore nikech wang'e ni kinde mang'eny ka jopuonjre mago madonjo e higni mokwongo donjo e skul to nitiere gigo madegi gom mar mondo mi ging'e to gigo ging'eyo kowuok e jopuonjre manose telonegi e kuonde tiegruok mopogore opogore. Kachako kod Cynthia nyalo bedo ni gin kido mage manyalo bero ngima jopuonjre kuonde tiegruok mopogore opogore ma jopuonjre onego obed godo mondo tiegruok margi odhi mbele yo makare kuonde tiegruok mopogore opogore ma gintiere. Erokamano Jace. Mokwongo en dago ngima makare. Ngima en gima duong' ahinya e ngima japuonjre moro amora mantiere mbalariany kata mantiere kar tiegruok moro amora. Mokwongo mbalariany en kamoro ma raha ng'eny ahinya. Ka raha ng'eny tiyudo ni dhano hinyo olre. Ng'ato kokoni ni ng'ane wadhi sherehe ing'e ni mbalariany sherehe ni sheria. Koro ng'ato kowacho ni ng'ane wadhi sherehe to in kibet abeta ng'ama wuok to bedo matek ahinya yudo gino manoteri kanyo. Koro mokwongo en dago ngima makare, ngima manyalo miyi thuolo mar dhi e klase sama owinjore, ngima manyalo miyo in iwuon kaka ng'ato ok igam tuoche mopogore opogore koni gi koni nikech sama iyudo tuo moro amora kata sama ibet matuo to bet matek ahinya dhi mbele gi kit somo moro amora midwaro. Mar ariyo en bedo ng'ano ma iwuon imiyori luor. Chiwori luor in iwuon ma ing'eyo maber ni gimoro kata kapo ni ng'ato nyisi tinya wacho ni to gima kama an to ok ahere. Mahinyo bet ahinya en bedo ng'atno ma inyalo bedo influence te chako uso yedhe mamero ji. Yudo ka ubet kamoro to ng'ato go kodi mbaka koni yawa ng'ane ionge pesa donge ntiere an gi business moro adwa mondo afiksi mondo iyud kaka nyalo yudo pesa.
bedo ng'ama in iwuon imiyori luor, ing'e maber ni anto gima kama nyalo timo to gima kama ok anyal timo. Mbalariany en kama nitiere tabia moro ma ng'eny ji en olaina en lawo pesa, ng'eny ji wigi wil ni gidhi somo, ng'eny ji koro chaka lawo pesa, lawo ngima moro ma gisebet ka gigombo to pok giyudo thuolo mar dago. Miyudo ni ng'ato wiye wil ni nitiere gima notere kanyo mokwongo ma en kalo penj kata yudo certificate kata yudo tiegruok makare manodwaro. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo adwa ni arwak wendo machielo ma osedonjo e studio ka okinyi ma kawuono nyako Ramogi Ajwang'. Anyisi ni Marceline Owino bro bedo ka tudore kodwa mana thuolo machuok kende kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Oyawre Marceline, yiena mar mondo mi arwaki e twak okinyi ma kawuono. Chiew nade ami thuolo mar mondo mi imbi full rinwa, ing'iswa nyingi, ing'iswa mbalariany misome gi kama iwuoke bende machiegni. Okay, erokamano. Mokwongo agoyo mos kuom biro modeko ne wach jam. An iluonga ni Marceline Owino. Asomo Cooperatives University, timo Banking and Finance. Ane hika mar adek. Anyanya kach jimo. Machiegni twak okinyi ma kawuono mar mondo mi wago mbaka kutudore kod jiwo somo makare e kuonde tiegruok mopogore opogore. Kapod antiere komi Marceline, kata bedo ni deko imbe nyalo mana riwori kodwa e twak, pok wadhi kata mabor ahinya koka wachako mana sani. Gin yore mage ma kata gin kido mage ma jopuonjre nyalo bedo godo ahinya to e kinde ma giriwore kod kuonde tiegruok mar mondo mi sombgi obed makare e kuonde mopogore opogore ma gisome. Nikech wang'e ni kinde ma watiu kata ranyisi, in bende kinde ma ni wuok dala kibire mbalariany, nitiere gigo ma seche moko janyuol nong'isi ni tim ma kik itim ma, to gin mage monego bed ni timo, mage moko onego bed ni timo mondo sombi odhi mbele e yo makare? Okay, wach mokwongo kaka jok madonji school en mondo iweri gi peer pressure. That is the major thing mamiyo ga most ji ok tim maber, nikech koro oneno ni entere gi freedom, onyalo timo gimoro amora. Alafu kiyudo ni en ng'at moro manoridne ka intiere dala, kochopo school kata ka koro nyise ni gimomiyo nobiro e school en wach somo, iyudo ka koro oyudo freedom moro manoonge ga godo cha. Koro kata ka nikwere maybe e wach osiepe moko maricho, koro oyudo chance mar timo gigo. Oyudo chance mar dhi madho kong'o, odhi e club, wiyo wil gi wach somo ne kabisa. Ilero kanyo makare ahinya, podi mae mbaka manyak wago kata kalore ni koka wachake, to magi gigo matimore ahinya, to yudo ni mage gik ma seche moko ka jopuonjre odonje kinde magintiere kuonde tiegruok, kata tiyudo ni moko kuomgi kata somgi ng'adore nus, kata moko kuomgi kochopo sa timo penj to konyal timo penj, seche moko tiyo kod pesa e yo ma ok ni kare. Tevin karwaki e twak okinyi ma kawuono, in korka kori paro ni gin gik mage ma nyalo konyo e jiwo somo makare kind jopuonjre kuonde tiegruok mopogore opogore? Erokamano ahinya. Mokwongo adariwra gi jowetena, aneno ka gitemo wuoyo about self discipline. Self discipline nyaka bed kuom japuonjre mondo mi gik motimo e mbalariany kanyo dhi makare, nyaka ibed ng'ama self discipline. Ka in ng'ama self discipline to kaka itimo gik moko biro konyi, nikech obiro konyi epo gik moko manyami iringo oko e schedule mar somo. Marianya wacho ni mondo sombe dhi makare mbalariany nyaka ibed ng'ama is goal oriented. Matiende ni gima ni dhi timo kachacha, idhi time gi paro achiel, king'e ni nadhi timo gini kama mondo at the end of it ayud gima chalo kama. Koro ing'e mondo ibed ng'ama goal oriented, matiende ni objectives gi kidongo je mbalariany to nyaka iket ni gima ema temo achieve. To be anya wacho ni ok ochuno ni nyaka koro nikech in e mbalariany course mane dhi timo cha ama nyaka koro iluwa luwa nikech koro nidhi somo course no. Tanya wacho ni sama intie mbalariany kae, tiere opportunities mabiro mang'eny minyalo temo luwo in line with the ambitions miset sama ijoin cha. Koro anya wacho ni in as much as ni watemo luwo wach self discipline mondo iep grube moko manya chachi seche misomo cha, onego bed ni embrace miluongo ni teamwork. Nitiere friends moko biro konyi e yor somo ka, kendo wanyacho ni kirori go siepe ni e yo makare to unyalo loso gimo maber, nikech nitiere ga gimiluongo ni ku embrace spirit of teamwork cha, tinyalo learn gik moko manyien from jok moko. Koro sama ng'ato donjo e mbalariany ka, mokwongo nyaka ing'i osiepe midhi loso e mbalariany ka. Osiepe ni dhi influence ngimani e yore mopogore. Ok ocho ni nyaka obed e class work kende, but oko mar class. Nikech iyudo ni ka in go osiepe moko ma kaka Nyorocho osewacho ni samoro winjo ni sherehe ni kamoro, samoro function moro ma wacho ni nya pike gik moko maricho go,
tinyalo ka osiepeni go nikech un friends unyapo ka idonje igi. Koro choice of friends be matter. In as much as nitemo luwo your ambitions and goals miseset e mbalariany ka, koro choice of friends kech osiepe, kech kata mbe an gi friends e campus, but most of them gin gi positive impact nikech kiyiero osiepe mabecho to gibiro impact life ni e yo maber. Koro ibedo kata gi tich mayot e yor somo nikech koro gik moko manya goli e klas kaka Shere manowacho gini ka donji yedhi mamero ji koro itemo ka gima yepogi. Koro gikanyo to anyawe gi self discipline gi kar set ambitions kanyo. Yeah. Felix Karwaki twak okinyi makawuono wasewuoyo kotudore kod self discipline kachiel kod wechego mag aula mag mbese kata peer pressure. Tang'eni aula mar mbese kanyo kata peer pressure en achiel kuom gigo ma jajouko ahinya rowere matindo e kinde mag donjo e kuonde tiegruok mamalo nikech iyudo mana kaka Amaseli nowacho iwuok dala seche ka koro in e campus kacha seche moko koro intiere dala kacha oridni ngima matamra gi nono kata kiwuok to seng'isi nonego beni duogo sama kama sani dhi mbalariany kacha jonyuol onge intiere kendi to bendi yudo osiepe moko. Ere kaka ji nyalo bedo mabor kata nyalo pogore kod wechego mag aula mag mbese kata peer pressure mar mondo mi somgi odhi mbele yo makare nikech wayudo ni nitiere jomoko ma gisekoso chopo ambitions maggi kalure gi luwo osiepe ma seche moko ok tim gigo mabeyo. Kariwra kodi anya wacho ni mondo ng'ato bed gi mondo avoid peer pressure nyaka bed ni ibed gi paro ariyo e ngimani. Nyaka ibed gi paro materi to gi paro manyisi ni ang'o midhi kanyo, nikech ok inyal wuok tiwuok ni an adhi. Koro aneno ni mondo jambalariany mowuok dala ikong'e gima odhi timo nyaka obed gi paro ariyo mondo ong'e kata osiepe moyie, nikech iyudo ka ng'ato wuok dala kano riek kendo oja Kristo tido giyude ka koro en athag, koro gik motimre go iduogi wacho ni to kara ng'atimo nyathini. Nyaka ibed ma ng'ama ni pache tiyo kendo ng'ama pache nyalo paro gik moko diriyo. Ok ibed ng'ama pache paro dichiel to in ka osiepo osenyisi ni wadhi koni to pachi ok par niya to nego atim ang'o kendo mapok adhini to ang'o adhi yudo kama adhiyeno. Koro mondo ja-university kata ng'at makare, nikech mondo ichop mbaya malo ku nyaka ibed ng'ama pache osebedo mo develop. To mar ariyo, developing no is not a must. Nyaka ibed ng'ama pache be o control kata pache mondo ong'e gima ng'ato nyalo timo e yo makare. David Karwaki twak okinyi makawuono ji oseloso kotudore kod weche mopogore opogore. In korka kori iparo ni gin kido mage ma jopuonjre nyalo bedo godo e kinde ma gintiere kuonde tiegruok mamalo mondo tiegruok margi odhi maber, kik gibed kumoro ma kochopo to koro ni koro ngimagi kethore nikech maybe wanyalo wacho ni kido moko ma ok ni kare. Okay. Kanyo kariwra kodi gimamba anyalo wacho ni kin nyathi ma jaluoro ti jaluoro. Kin ng'at moro manyiche jonyuol ne dheyo to kibiro e skul koni e mbalariany to koro idhi yudo ke koro pesa bimi mang'eny kata koro kaka itimo mano ke koro in ng'ama idake i hostel. Nitie nyithindo moko ma kocha gin gimoro amora mokwayo janyuol ne ok accountable. Kokwayo ok penje ni to ma idwa timo gang'o en kokwayo to ioro ne kata kokwa 500 opoka donjo 500. Koro ing'eni mane makelo aola choneno ni to koro ka dwaro shit en mana 500 1000 modong' ni ada timo gang'o. Kasto kendo gimachielo en kin ok ane tiende mondo japuonjre otim tich mar go punda. Ma wayudo ni en gima kelo hinyruok sana nikech kwang'iyo yudo ni omiyo kata jopuonjre mang'eny di first semester nikech ke koro oorne fee mondo chul to neno ka Man U chiek kacha gi Tottenham Saturday. Okoni wakao 2,000 ni od ber. Wakao 2,000 ni aketi. Adhi godo riyo machul ficha madongi kaka nyalo konyora. Koro ma en gima miyo oketo casting ene go punda en gimoro me kiketo koni wachaka tem kendo agwenyo mana matin wachaka lime gi koni. Koro mondo mi japuonjre okonyre e mbalariany to go punda ni kwa weyo nuwa igolo ke pachi me kata ki in jaera mar opira kaka ani idong ni nene tigoe tok kidonjo ni kori dwago punda to podi isomo pani mano dhi nyodi kech kata to nyakilal kata in me in gadieri manade
to gi haola be. Haola ni be group osiepe miloso ema nyalo konyi ki ikaw osiepe ma hivi kama to kinya faul kich samoro osiepe ni magin go gin jok manyalo ko gik tich abich kaka kawuono to sime mayuak in kanye wasoe mano kende koro kanyo ko iloso osiep maber ming'eyo ni marach gi marach nikech kongo apani kongo onge ngai chuno iso chupe dhoge gi glass ine mineno ni atima kata tima koro gi kanyo to gi sain to poda nyagi ane gi kanyo kambe awinjo twak. Daisy, into korka kori kido mage mar rowere nyalo bedo godo mondo gijiw somgi e yo makare kuonde mopogore opogore? Mana kaka wote na wacho ado mana riwora kodgi ni ahero gimoro ni intentionality tende ni ya gimoro amora mitimo nitiere gi consequence mare. Koro osiepe mibedo godo nitiere gima gibro kelo ngimani, ginyalo kelo ni gima rach kata gima ber donge. To iwacho ni ka in go osiepe abich magin millionaire mara uchiele dhi bedo yie. To be ka in go osiepe abich magin kanyo imbi biro bedo mana kanyo. Koro intentionality sama imanyo kaki relate gi ji, mano e friendships, e romantic relationships, kata gi relationships gi lecturers kata oko kaka kitimo networking donga choni your network is your network. Koro kaka imedo timo networking gi ji tingeni nyaka ilos networks mabeyo. Kiloso network marach nyaka imbe gino kelni consequence na bad way. Lakini kiloso networks mabeyo kaka kiyudo osiepe manyalo konyi somo, yudo osiepe ma unyalo timo go group discussions, osiepe munyariwo godo paro utimo godo gimoro makonyi. Aneno ni mano is the foundation mar kidonjo mbalariany. Bedo intentional about your relationships. Yes. Uwacho kanyo makare ahinya to ang'e ni kinde ka kinde ka jopuonjre pok odonjo e mbalariany ahinya nyato mago madonjo hikgi mokwongo. Janyuol bedo ga kod nyathi piny to ng'ise ni yawa nyathina wuoda nyara kidhi e mbalariany kucha to koro intie kendi ibo bedo kendi onge ng'ama nikech kiwuok e high school kacha nitiere olang' nitiere mayuak gokinyi sami chiew, nitiere mano mayuak lunch time, nitiere mayuak break to nitiere kako pangi. Kata kamano kidhi e kuonde tiegruok mamalo to kacha chakoro in kendi kaduo korka kori kendo sentere kaka kalure ni mbalariany kacha ng'ato dhi mar mondo mi osom ere kaka ng'ato nego be ni pogo time ne yo makare nikech adiera kata bedo ni en somo ma otero ng'ate mbalariany kacha to bende ber kiriwori gi jomoko i socialize bende lakini ere kaka ng'ato nego be ni manage time ne yo makare mondo kik chopa kumoro ni seche moko in dhi mana mbalariany kacha tibedo mana kendi kata ng'e kata ng'ama chielo mar mondo mi network matin onge. Joyce, ajakono gaji ni engimani kata obedni in engima en engima mar somo kata engima mar tich. Mokwongo penjri ni idwaro ang'o. Kiseng'eyo ni idwaro ang'o to bet mayot kisefwenyo wawach ni for example in japuonjre matimo kata mana course ma idwa bet okil. Ng'eyo ni idwaro ang'o mi tich mayot mar ng'eyo ni gimidwaro ni in gi thuolo marom nade mar tieke. Ka for example in ng'ama dwa somo kata bang' higni 4 inyalo wacho ni an chakre maybe wuok tich nyaka tich abich an gi classes, an gi class moro gokinyi, moro saa 6, moro godhiambo, kamano. Koro kiseng'eyo ber mondo ng'ato pog thuolo ni, iwacho ni an gokinyi an gi class, abro make sure no gokinyi mondo chiew taikra maber tadhi e class. Afternoon aonge class. Seche gi adwa timo ang'o? Seche gi maybe pango ni in gosiepeni moko, jok moko ma mudwa go mbaka kata ng'ato midwa ng'eyo ngimane. Kata ng'ato koni ni an kiyudo thuolo saa 8 wadho madhe kata mana coffee moro kwa yuyo kwa go mbaka kwa discuss kata mana gima notimre class. Mondo mi thuolo mar loso ng'iyo makare kindi gi joma chielo. Mbalariany ok en kama inyalo wuok dala uti wacho ni nidhi adhia school kamano tiyudo gima ne dwaro no kindi. Ng'iyo mar kindi gi jomoko mi tich mayot. Onya bet ng'iyo kindi gi joweteni misomo go. Onya bet ng'iyo e kindi kod lecturers, onyalo bet ng'iyo e kindi kata mana kod soldiers mane school. An seche moko achoka ni ahero ng'ama aromo go e gate seche moko moloyo kata mana lecturer masomo go nikech ng'ani yudo ka en gi information mang'eny ma samoro jok makalo ka ok chop ga iye kucho. Mar ariyo manyalo wacho Joyce, nitiere gimoro ka niyudo ni ng'ato ni e mbalariany to thuolo mar timo penjo sechopo to in podi float. Ibuok ipo apaka dichiel ni sa timo penjo chopo. To ing'e jomoko tido ka ng'ato no en osesomo en obeta obaya e class, en lectures go be samoro koro ko attend lala.
koro kiwinji. Koro an ma wanyalo wacho ni in iwuon kaka ing'eyo ni gimidwaro puonjri loso thuolo ni. An chon ka nane high school nanyalo ga bet nasomo gokinyi kogwen chakre saa 10 kanyo nyaka saa 11. Sani ngimana gi chio gokinyi ok ber ahinya. Koro naduoga fwenyo ni mondo ayud thuolo makare mar somo, an ng'ama chako somo saa 5 otieno nyaka saa 11 kogwen. Time no tema ji nindo no ana beta bete buka ywe winjo mana thum tatimo gima dwaro no. Koro in iwuon kaka ng'ato mokuongo ng'e ni dwaro ang'o, ng'i thuolo ma in go mar chopo gimidwaro timo, then mogik los thuolo ni iwuon. Ok ji tema dwa chiew gokinyi. Nitie ng'ato ma kochiew gokinyi to onge gima onya timo. Nitie ng'ato ma in godhiambo seche go korka inactive. Nitie ng'ato ma chunyi otieno ka an sama ji nindo no an seche go korka an very active. Kendo anya kata somo for 6 hours non stop. Koro in iwuon los thuolo ni tipang tiji step by step mok ing'iyo ni nyaka tim mana kaka ng'ane timo. Ng'ato ka ng'ato nigi a different way mo nyalo bedo go productive. Yeah. Tavin en korka kori wach ni mar time management nikech en gino ma wanyalo wacho ni en iwacho ni time wasted can never be recovered. Sa koserumo kinyal duoke kendo gima ne timo kanyo obed gima ber obed gima rach mano osekalo gi kanyo. Ere kaka jopuonje manitiere mbalariany nyalo manage time gi e yo makare mondo kobedo piny tadira wacho ni time cha to natiyo go maber kendo anno ko bonyago na olemo mbele. Yeah. Time management ka mokuongo nyacho ni time management okinya manage time kionge a time plan. Nyaka ibed gi plan mar gik mida timo gi sama ida timo gi. Mane kinyalo yudo thuolo mar manage time. Koro da chako ni sama japuonjre osedonje mbalariany nitie gik mang'eny mitimo inside the class kendo outside the class. Koro ing'eni on a daily basis ng'ato ka nyaka bed gi schedule ne ma develop to that time plan. Koro ing'eni kiseloso time plan ma ing'eni kichiew to idhi timo gima chal kama odiochieng' ma kama idhi timo gini. Koro ing'eni odhi goli e gimoro mar bedo idle cha. Nikech wacho ga ni an idle mind is a devil's workshop. Nikech ing'eni sama in idle no to magi pok onya popin ma ng'ato goni simu ni wadhi kama kama to imbi sewuok ni onge gima timo wadhi. Nikech ing'eni ka in busy ma you put yourself busy to gik moko ma crop in go manya divert your attention e gik monego itim no onge. Koro anya wacho ni nyaka ibed gi time plan to self discipline mano wecha ema biro konyi kich ka onge ng'aluwo ng'ato ni sama kama onego ibed e class. Koro kanyo self discipline ema dhi konyi stick to your time plan. Nikech inyalo so time plan but okelo nikech onge ng'adhi chwadi. Kiwakin keto ni dhi somo saa 5 nyaka saa 11 to kisomo onge ng'adhi chwadi. Koro self discipline cha ma ibedo goal oriented. Matene ni onego achieve gini within this time duration. Koro bedo ni goal oriented no ema dhi konyi meet your time plan. Koro nikech in self discipline matene inya timo gimoro bila ng'ato luwi kata bila ng'ato penji ni be ni timo gino. Koro ananya wacho ni mondo jopuonje obed gi ing'eni time management e campus biro konyi manage gik mang'eny. Biro konyi manage your study time, sama inyalo interact gi ji, your lesson time. Kendo nyaka konyi nyaka prepare for exams. Nikech ing'eni there are normally scheduled exams within or at the end of every semester. Koro ing'eni ka ng'ato nigi time plan maber, yudo sama isomo maber kendo yudo time mar interact gi ji. To time management plan kaka sewacho cha gima biro konyi e mbalariany kan nikech mbalariany opogore gi high school kata primary ma waluwo time table nikech most mbalariany be yudo ni kok attend lecturers be onge ng'at mo manyalo wi sana kok yudo some strict lecturers. Konyo wacho ni self discipline ema nyaka imply nikech time management to nyaka stick to your time plan mondo gik mi plan timogo odhi through maber. Yeah. Felix Impindi nyalo nyiso wani e kinde ma itiegori kama itiegori mano KU kacha ere kaka i manage time ni yo makare mar mondo mi neni kata bedo ni nitiere gigo ma inyalo bedo ni hero to ni somo bende iketo maino kalo ni somo te mano teri kacha bang' timo maber e penj ni mar KCSE bichope mbalariany kuma intiere sani. Ada wacho ni mondo ng'ato bed gi time management makare nyaka bed ni goals ne en go nikech time management gi goals gidhi pamoja. Ok inyal bedo gi time management ni en time ni aloso ting'eni onge goals magi ang'o ma ada achieve mawuok ka ada dhini tang'o ada achieve mondo alos time na. Kasto machielo mondo ng'ato bed gi time management makare nyaka bed ni objectives nigi osiepe ma in go be gidhi koma in be intie nikech seche moko iyudo ka time aloso ni saa 8 nyaka saa 9 wadhi e kanisa koni tichako iyudo ka osiepe ni moko ka ochako nyisi mana to wadhi e restaurant ma wadhi waywe kendo ka fix time to ni ochako ketho ting'e ng'adhi chwada to onge nikech to ng'aduong' sani
Koro aneno ni mondo ng'ato bed gi time management makare, goals mage nyaka oluw, to osiepene be nyaka obed go ma time ne ringo go gi kaka en. Nikech kidhi yudo osiepe maricho, time ok bi ringo kaka idwa. Idhi yudo ka gokinyi sechego ng'ano osechako chandi gi sime, titimo nang'o? Kiang'o? Iyudo ka gigeni ok chop kaka idwaro. To ka osiepeni makare luwore gi kaka imbe pachi kare. Emiyo awacho ni mondo ng'ato bed gi ngima makare e mbalariany nyaka obed gi paro ariyo. Koro ka pachi ringo gi osiepeni, tiyudo ka gik moko makare. Marceline, kaduoke twako kinyi makawuono, imbe ninyalo nyisowa ni ine hiki mar adek sani donge isebedo ki manage time ni e yo machalo nade mar mondo mi nyaka sani pod idhi mbele kod tiegruok mari ma kata ki ichopo kuma intiere sani inyalo wacho na adiera aneno ka somba dhi mbele e yo maber kalore kod kaka pango sana e yo makare. An gi sa mar nindo, an gi sa mar chiemo, an gi sa ma seche moko dhi kata oko kacha mar mondo mi abaye matin. Erokamano kendo. Koro wach mokwongo mana nyalo wacho en ni onego bed ni ing'eri in iwuon. Onego bed ni ing'eyo gik ma iniero apart from somo, ing'eyo gik ma in miero. Onego bed ni ing'eyo osiepe ma intiere go. Sama antiere ni ng'ato ka ng'ato ka ong'e maber niya, anto antiere gi osiepe machal kamae. Ang'e ni ng'ane en osiep moro ma kony to ok onyal konye. En mani neno ni ok inyal, wawacho ni you cut them off. Ok inyal we but ing'e maber ni ng'ani to en ok onyal konya. Mae bang'e ni nyalo konya. Koro kiseng'eri tiketo plani. Wacho ni antiere gi classes sama chal kamaendi. Ahero kaka an ahero tugo. Koro aketo ni ka antiere gi classes ga maybe ka en gokinyi I make sure ni I attend class. Alafu by 4 kapo ni aonge gi class mar sa 10 to antiere kanye, antiere e pap nikech bing'eni ok inyal soma throughout the day mok itake a break. Koro wach mokwongo en ni onego bed ni in ing'eri iwuon. Nikech nitiere osiepe gi moko ma samoro ong'e maber ni inya bet gosiepni ma untiere godo e klas achiel. Ong'e ni sama chal kama nyaka sama chal kama endi waonge gi klas. Agole wadwa ba. To in time ni mar sa 10 ni wacho nang'o onego bed ni dhi e pap. Koro itemo ng'iyo. Maybe seche moko en osiepni moro ma kogocho ni seche go to luwore gi gima okoni. Inyalo ng'iyo ni kawuono anyalo dhi e pap koso anyalo timo gima ene modwaro. Ama ikuongo ing'iyo ni ko adhi watimo gini endi. Ang'o madhi gain after that. To kido ka gima oluongi ni mondo udhi tim seche ma intiere free, ok en gima nyalo konyi. Chomre choma gi timetable ni mane wacho ni sa 10 intiere pap cha tidhi e pap. Kiki tim gino ma ng'ato nyisi ni tim kokidwa timo. Daisy, adugo kuomi. In weche gi mag sa nikech kachacha onge ng'ama bong'isi ni sama ma ochopo ni dhi chiem, sama ma ochopo dhi ninde, kiero ni iruo piny the whole night ni ok ninde to mano wachni. Kiero ni ok idhi e klas mano be wachni. Ere kaka weche gi mag sa inyalo tigo de yo makare? An ka wacho kuom mano, tanyalo wacho ni time management, adowoyo kuom time ma nikech jowetena gi osewacho mang'eny kuom kaka inyalo pango time ni giwacho maber. Koro adwa mana medo ni koro time sama koro ionge gimitimo no nikech nyaka ibede gi free time. Koro time no is very important. Ni ande time no ki iyudori ni timo gimoro marach to mano ing'e ni ketho kata time moko manigine ka. Nikech koro gima temo wacho ni time ni ma in free. Kaka time ni ma ji ni e holiday. Dong ji niga holiday 3 months. Mano time. Time ma in godo free ma wacho ni sani koro ok isom. Inyalo riwori go osiepe. Koro time no inyalo tiyo go kitimo go something productive. To e productive ka eminyalo loso relations gi ji. Inyalo yudo meaningful relations gi ji ki i-relate gi jok moko mineno ka inyalo network godo nikech ing'eyo university kitimo networking maber ting'eyo ni kati tieko school nitiere kaka iseyudo gini. Koro time no inyalo timo godo gik ma productive, inyalo dhi go kata sports ka in ng'ama ohero sports. To gima ananeno ga ka tek matin en tich. Time kiyudo time ni moro in godo free tiwacho ni nitiere courses moko ma kitimo to in gi time mang'eny. In a lot of time in go free. To nitiere moko kaka mage mi paro ni kitimo to nitiere kod time moro mang'eny. Joma timo courses go ng'eyo ni nitiere in get a lot of time. Inyalo bedo gi classes kata 3 classes in a week. To nitiere courses moko ma itimo ma
koro in gi klas are okinya kodhiambo. Tidwaro riwe yudo tich moro maber idwa timo. In gi koro time ni moro midiyori godo matin weekends. Koro kichako tiyo weekends gini dhi golo pachi e ginene. Somo. Ineno gole mos. To kaka imedo yudo pesa iwacho ni koro wachul ng'ato timna gimoro mondo koro ineno time ni ma free maonge gimitimo koro mano time ni free time me time ng'ato nengo tigodo maber. Ka ing'eyo ni timo course ma in technical achini kaka joma timo medicine joma timo unless ochuno ni nyaka iti ko kichul fee kiki imany tich ni koro in gi time ni koro ware unless inyalo timo tije moko ma itimo kaka overnight dog gimbe ing'eyo ni kisetime overnight kinyi chiew kiol kidhi class idhi kiol koro concentration ni low to pesa be ginyalo mi kaka tije miwacho online work gi ginyalo mess up sama somo kaka time exams tingech gimbe gin gi deadlines koro time ni mineno ni diori godo ido manyo godo pesa no nyaki bed godo careful manyo pesa kisomo gin gik moko ariyo to gin very parallel nikech inyalo neno ni ma pesa waringa many pesa tiwe somo to pesa ing'eno pim gi somo kech somo is a lifetime thing to pesa is a short time thing ikia samo nyalo ng'adie to somo to en gima isayudo koro nyaki bed careful gi time ni main godo free kikitim gimoro madhi in the future. Yes. Ikelo kar pesa no kar tiyo kachiel kod somo wabo bedo kwa donjo kanyo we winja ne David Mondi kapok wadhi yweyo mokwongo mana mapiyo David in weche gi mag sa time nikech akiaka imbi nge courses mas chemo kin gi sa mang'eny ahinya ma in gi free time gi courses mionge free time mang'eny. Kacha ni kidwa ni losa ni maber nyaka iket dwaro mari. Sami keto dwaro mari mbele kata achni ke in japuonjre tidhi kacha kidwaro ok kwany chuno ni nyaka ikaw mibede book kokibro yudo to kidhi ni idwaro kata katin gimora mora mobiro ne ikaw gero kamano mano dhi mi kori wachi in kori kanyo giminya timo en ine TikTok, ine Twitter, ini ma mbui ka. To mar ariyo gima ba nyalo chako wacho in go siepe mang'eny be nyalo chak inyi kich in go siepe achiel matin mung'eni sama kama to kanya yudo kaka David sama kama to konya yudo David sani adhi mpira be sime me kata kogoni sime to piny ometi sa mpira adwa neni matin to lakini kin go siepe moko mang'eny ma moko dwari koni bro ni katin ma loso mana time ni maber to nyaka ng'irochi mora chiel wacho ni ang' na recover gotieno to kada chaka tamora patch desino onge somo onge jok mawacho ni nigi time mang'eny ana somo fwambo to fwambo jomoko awinjo kaka wuoyo ga gereru awinjo wacho ni un gi time mang'eny ni soma fwambo journalism en gimoro matin mondo mi ikaw time ni nikech gik midwaro kanyo gima japuonj mitin ma lecturer mitin kamera kata ke kamera mida puonjori obiro matango ni obiro mami basic oko bikaw kodi time no puonji kamera setting koro kanyo tadane atamra kenda umo ya piny ni onge gimoro ni jok mtie course moko manigi makura makaparo no gi kanyo inyisa ni wakaw yweyo mokwongo Mondi nyakwara Mugia Jwang waduogo wadhi mbele kod twak marwa kikidhi mabor. So far umefikiria kenye utafanya Ido? I'll clear my school fee and then the other part of it I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore.
Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa. Sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Munige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chumalo, Ketorini nge goch te kia. Rikucho. Machiegni kendo nyakora mugia jwang mar mondo mi wadhi mbele kod goyo mbaka e cheno mar mbako romo kinyi makawuono kama twa kod rowere kotudore kod jiwo somo makare gik mopogore opogore ma jopuonjre nyalo timo e kinde magi somo e kuonde tiegruok mopogore opogore mondo somgi odhi mbele yo makare. Kapok ne wadhi e yweyo, Daisy kaachiel kod David umake gi kumoro kanyo kama koro Daisy oramo ni nitiere courses moko maseche moko nitiere kod time mang'eny, to nitiere courses moko ma ionge kod time mang'eny ma inyalo timo godo gik moko. Daisy achako kodi kose David? Daisy. Koro explain maber kaka idwarono. Gima temo wacho ni nitiere courses moko makitime university. Inyalo bedo ni in allocated a few classes every week. Koro kaka inyalo bedo ni in gi classes kata adek in a week. To class achiel en 2 hours. Koro ka one day in gi class 2 hours. To one day in 24 hours. Kata ka isomo for how long? Nanya somo kata for 4 hours. So the rest of that time, gimitimo gi time no, ematemo wacho ni nyaka itim gimoro ma productive. To nyaka itim gimoro king'eyo ni gimitimo no, odhi konyi, ok odhi hinyi. Nikech time ma free no wanyalo yudo a lot of things to do. Inyalo timo fun, inyalo dhi sports, inyalo the ginene team games maji dhi together. You get together with friends give benigi time together with you because most of the time gin your classmates.
Koro gimbe gima gitimo gi time ginyalo affect how you use your time. Yes. To kendo mana wacho ni nitiere courses moko makitimo in gi limited time. Kaka joma timo medicine, iyudo ni gin gi classes are 8 nyaka 6. Atiyo kod gi mana ka example. Kasto after that inyedo ni un gi labs. Un gi group work kaka jok matimo architecture seneno. Un gi drawings mutimo. Koro timo kiyudo time moro matin tinyalo neno ka samoro idwaro pesa moro, idwa medo pesa moro matin e pesa mimika gi janyuol nikech samoro ino kosiepe ni winjo maber ino kiwinj maber wacho ni wadonje online writing atem. Koro online writing ni onyalo keti koro ing'iyo koro itemo wei pesa kata tich gi somo. Koro mane gima temo wacho nyalo konya kanyo gi pachi. To e kar weighing kind pesa gi tich pesa mano tich gi somo. Bede ber ka jopuonjre manye kata tich moro matin ma ginyalo timo mar mondo mi gikonyre godo ka ginyalo yudo omenda moro matin. Ahinya nikech wayudo ni dhi e mbalariany kata seche moko ing'e maber kumiaye. Ing'e maber ni seche moko kigoyo simu dala bikwaye kata janyuol 500 to janyuol ng'isi ni aonge go. Kata 100 monyalo oro ni to onge godo. Koro ing'ado bura ni dong amanye tich moro matin nikech yudo ni skunde gi nitiere meses kuma ji chieme. Yudo ni inyalo dhi e mes kacha tiwacho ni yawa dong ondika tich ka to koro kiyudo time ni tidhi kacha itiyo kacha to kitiyo kanyo tinyalo chiemo nono pesa moro bibo bed kimiyi. To kata kamano kaka Daisy kele ni seche moko inyalo yudo ka pesa mit iweyo somo. Bende ber ka wamanyo gino mwatimo David mopogore kod somo e kinde mwasomo koso nego bed ni giringe yo machalo nade mondo achiel kik madh wadgi. Kwa ng'iyo pek mar pesa gi somo to pesa tich ka japuonje pod dhi school kanyo ane 50-50 nikech seche moko obilo pesa ni katen mana gi class mochuno obro chako loso osiep gi lecturer mondo koro gone sime ni chieng' ma kama dech koro pesa ni obro bet mana ni en koro tiyo ne pesa ma chunye ai somo kabisa to tok ka chunyo sa somo ere gima odhi timo ng'ene kata ine miriek manade to koki somo ni ok ng'a kinyakalo penj. Koro pesa en otiyo many pesa ka tijno ok roch chenro mage mag somo lakini ken gima dhi ataro mare gi kakodwani kaka sombe ringo taneno ni owere gi wach tijno otegemea janyuol nikech janyuol ng'e ni en e skul. Hapa ni okwanya tiyo ji ariyo janyuol ng'e ni en e skul koro kotamore to koro we skul no jodogo many pesa koke jochako duogi. Tabe nanno ka weche ilokila ng'ato koro achako tabe mode na mwana ka koro omako pacha. Ing'eni pesa to pok nokoso ne ng'ato dhane makoso koro ing'eni mahitaji to nitie kata sama intiere skul kachacha pesa mioro ni ok nyalo romo timo gima mama idwaro kata David in pesa mioro ni ok inyalo kwa ni pesa noromo. Koro ing'eni mahitaji to nitie maka tich moro to kiyudo to ok rach manya kelo ni income but koro ing'eni gik ma nyaka consider be nitie. No wichin kacha about self discipline. Kind self discipline ti idhi bedo gi work plan ni maber ming'eni classes ni be ni attend to kata kido tich moro manya konyi gi pesa to bi idhi neno kaka manage. Koro ing'eni sama yudo tich kapod isomo ng'eny ji simo ka jawacho ga ni koyudo pesa kapod osomo to koro neno ka pesa no odhi miyo pek ma osomo. Koro ing'eni pesa no be nyagalo pachi mine ka koro iweri mabor gi wach school ma koro in interested mane manyo pesa no but koro nyawacho ni sama pod isomo pesa tang'eni janyuol ito be ni oro ni pesa ma David kaka wacho ni janyuol ong'e ni somo janyuol ong'e ni ne sikul but seche moko be dala kochacha inyayudo ni pesa onge koro akia ni idhi nama tu all those days nikech pesa we David okoko duokane kanyo. Sama ubiro ka ing'e ka dala uchalo wacho japuonjwa moro nyiswa ni kiwuok dala sama idhi skul kigikera ngach kama kungi wichre ing'e kaka dala chalo. Koro kobir orni pesa ting'e ni naonge gi gima kama aonge chung aonge kibrit dak inyiew gik mochuno gi itim shopping maber to modongi koro nyabedo kaka nikech ach nikikwa 500 to oro ni 500 no to idhi kwa kaluwore gi gik miremo nikech
What of instance ni kwa pesa to koni ni koni pod wan matek koni pesa onge. Patient space onge haraka. Patience base. In this sense ni onge pesa isei nama kuminya de pesa bilonge. Koro patience space kanyo nyaki bed ng'ariek. Kineno ka mchele odong kata oridore matino meno rumo. Kikwe morum te. To what if ka in japuonjre ma ok tede campus ni ng'iyo ni mi pesa tidhi chiemo ide timo namo Felix. Gimana nanyiso sipona ni education and life is a different thing. Kidhi somo ingeni idhi somo to kinya somo benya kisomo ka pachi betie ni to koro ma asomo ni ben ki other connections kichinya tiko somo ni to kumeda dhie ongi koro wacho ni wanini wamanya wanyis jo balarianyo nego yukiyudo tich to kawo nikech samo mane minya thogo ka in gi lweti nikech education and life opogore iseyudo ng'awo wuok no timo education tisha kidhi yude kotiyo gi jonema kosa ng'ani what happened koro jopuonjre jo balariany ka ng'ato yudo chance mar oyudo kata tich adonje nikech janyuol be ki igone sio mang'eny to koro ibro penje ibro puka chiemo wacho ni orna somo kose kori balance yeyo machalo nade awacho ni kidhi to nyaka ibed gi par ariyo ka ni donjo idhi gi par mokwongo ni self discipline mabwe brother nani wacho ma ariyo education and life mada asedonjo kae masebedo gi self discipline to adadhi nang'o koro goals na gin mage koro goals ni ariyogo nyaka iket gi pamoja gin to gin different thing but know how to balance your timetable mondo ing'e ni yawa ber ka teacher batimo part time job kech kata i school ibiro kondik ni part time job for comrades koro nyaka itim part time job iyud go pesa ni moro nikech ok ibiro ka in gi class te nyaka pile weekends in gi class ko weekends kiyudo tich ichamo tich ni no surprise ka janyuol gi 50 bob kogono kuro nyawacho ni education and life is a different thing but nyaka gidhi maromre bende ka pachi be tiyo. Cynthia. Yes, an gima nyawacho I encourage ga comrades te ka in e mbalariany kiyudo tich kaw but make sure ni priority in school, priority in class, priority in gima no keti school no ok nidhi school no mondi ti nidhi school no mondi som koro priority obed classes. Number 2 ng'eni idwaro ang'o kapo ni ng'e maber ni in kanyo ni dwa yudo A bed ki ng'eni ikwongi yudo A kor ka tich biro baadaye ponono ni yudo tijni nyaka bed mana gima inyalo timo kisa e class gima inyalo timo kise somo gima inyalo timo sama in thuolo ma ionge gimoro amora mohusiana gi sachi mar somo. Ok ji te mawuok gi familia mochando. Nitiere jok moko ma nyaka ni donje mbalariany janyuol pokoro niga kata $50. Tin kanyo i survive. Idwa survive nango kiwacho no kidwa tich idwa toyot kosi idwa dhi mako chuor ng'ato. Ibed go kosi idwa dak nango ineno. Koro ana wacho ga ni tich kiyudo nyaka ikaw gi gimo miyo one omi experience. Number 2 omi thuolo mar bedo ng'ama idwa bedo ngimani mabang'e. Kata mana kama isomeni isomo mondi biti to kapo ni onge experience mokwongo mar kaka tich en idwa puonjri kanye koro ok jite nitiere jok ma dalau onge gimoro amora in etaya to kuma in etaya ni imbi agree onge gimoro koro tich en gima ber but kendo ka duoke pach Daisy Martin wach mar ni jomoko nigi thuolo mang'eny moingo jomoko en adier kalore kod course ma ng'ato timo. Ing'eni ana jafwambo ng'ama timo fwambo ok da compare myself gi ng'ama timo law kata ng'ama timo medicine kata engineering. Pogruok bete niya joka gin gi practicals mang'eny ma gitimo. Jafwambo wan jok mang'eny ne watimo nonro to gi wuoyo ok di compare. But bende nyayudo ni jafwambo odich kaluwore gi kaka idwaro somo. Nitie ng'ama en odhi e skul odwa dhi yudo A. Nitiere ng'ama odhi skul ni ok ochuno odwa understand gima gino en. Ing'eni nitie ng'ama en wacho ni antek na bet e class ma winjo gima lecturer wacho arito mana piny. Ng'ato kan mano is not enough. Adwa ni ago extra mile. An ng'ama anyalo dwaro ni maybe asom gimoro kata mana mowe course matimo. An ng'ama nyalo dhi timo somo psychology ok atim psychology e course masomo. Koro thuolo ni iwuon. Inyalo ni ng'ato timo medicine to timo part time job to gigo dhi adhiya kawaida to
perform. But priority obed ni isomo ang'o tang'o manoteri kuro. Koro pesa biro badaye, kiket pesa pachi makoro wiwil ni in japuonjre, okin janyuol kata okin ng'at moro ma jitegemea dala. Yeah. Marceline korka kodi makama kaparo no gikanyo mondi. Marceline tiyo ka achiel kod somo nego beni iketo gi yo machalo nade mar mondo mi mana kaka penyo moro kik mad nyawadgi nikech dere nyalo chako tiyo ka intiere mbalariany kata be yod ni pesa koro mit awe somo kosa tim nango to seche moko bende acho ni awe maka somo ni to seche moko ne tich makamano ne nyalo mi experience moro bi lose experience mane nyalo yudo kumoro onego beni gidhi e yo machalo nade. Okay, number 1 kaduoki chien onego bed ni ng'eyori kaka ne wawacho cha. Alafu onego bed ni ng'eyo kaka dalau en. Inyalo yudo ka samoro kwayo pesa to ioroni, maybe ioroni mok rom. Samoro ioroni mana mar chiemo, apart from school fee gi rent no kosechul to mana mar chiemo. Ng'eni kaka kimedo dongo mahitaji be medore. Ineno. Ok inyalo wacho ni lau manirwako ka idonje e first year pod inyalo rwako lau no sani. Idwa to pesa ne makikwayo mondo at least omedi matin mar nyiew lau no to kiyudi. Ti iyudo part time, maybe iyudo tich moro. Ingeni e school ntiere inyalo yiero class kaka idwa dhi. Inyalo donjo part time class kido ka tich miyudo en omiyi pesa but neno ka ntiere kaka ogwenyore gi class. Inyalo change class kaka idhi classes instead of the a full time class inyalo change obed evening classes kiseya I teach ama inyalo keto obed maybe night classes luore gi kaka idhi e school I confirm ni bentiere evening classes ntiere kaka inyalo maybe weekend classes samoro duka intiere gi teach ma from Monday to Friday koro weekend intiere free. Inyalo penjo, inyalo dhi e school ipenji ni bentiere evening classes ntiere weekend classes koro kiduka nyaki yud achiel ok nyalo yudo ma ok fit gi gima itimo but ok onego bed ni iweyo. As much as ni somo ben priority, there is one of the reasons ni kata kidwaro experiences outside somo, the reason why this school idwa ni mondo at least in future yud pesa. Koro kido teach ok iwe but make sure ni somo iketo mbele. Ilero kanyo makare makuro makaparo no gikanyo mondi nyisani wakao yuyo mar ariyo mondi e twak maro e cheno mar mbaka romo mbaka iye meto maka emotiyo godo e gerruok kendo mbaka ema kelo lokruok e yor dongruok wakao mana yuyo matin kendo kaito waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. Naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Na najua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu na anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Kidonda miketona niwecherage rama nyagini rama nyathina gini rama yabe nyiri gini rama weketa giting'one ang'o moloko pachi minyagiera aworo ang'o moloko pachi minyagiera. To get Susumila as your skiza team, dial *812 *784#. Ramogi TV eod jothune duto. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
Punjab. Hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani. Oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adekni, Hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono. Ote magi benda neno wabo bedo kwasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kapok ne wadhi e yueyo, Felix nitiere wach moro mane ili kaachiel kod Daisy. Felix chakas to Daisy be. Ma medo wacho gi ma wacho ni education cha gi tich ma oko cha. Iwacho ni degree is just a paper. Go and improve on your skills. And no education without experience. Kuro samise focus education, e focus malich e gimi somono. Tinyeni experience to poki woko kone yawa. Education, edwara ngomo nda team education, journalism ni. Ifu sani kuri woko komondo, ingeni to iye ka chal nade. Ngeni mani gain experience. To kanga chiwondo nang, in bed gi first class, in somo mera. To ngani somo, mangani certificate engo, nike degree is just a paper. To kuro experience onge go. Kuro ni koyudo job moro kata madhi kata gi course ne kata mok dhi gi course ne otim mondo yud experience oko mondo life no be successful. Daisy. Adwa ni wade no kongo withdraw wacha gi one degree is just a paper. Kama wacha ni degree is just a paper to akaita ja kongo withdraw ke degree manyo tek mwaka. Got to degree just then up just a paper digital se print go. They call the side. Because kitima tek you degree no. Degree. Jok baso bogi ni degree udo kyo tukoro kongelo sene kanyo. Felix akilos kanyo. Gima temwacho ni ya. Degree is just a paper. Go and improve on your skills. Mane gima temo medo kanyo mondi winji. Degree ten paper to ingo kanyo to experience ma wacho ni yonge go mondo kanyo losre mondo skills ni omedre mondo ngika tijno be ber adieri. Kech tijno tineno ka your educational life to bear but koro mondo ji onene yawa to boyni ober ndi to koro paper ten go kanyo ma degree just a paper to koro skills ema nyathini onge wakonye nango. Point ten go maber. Point ten go maber. Kami kod ni just a paper no ema. Just a paper ne moko akiye goda. Evidence. But you as a person, ngina nyabet na we paper na out lakini miya kata kamera no. Mondo negi matimo. But ingeni kako temo quote in as much as no wacho ni degree is just a paper. Inyabedo gi the right skills but nitie kone moko ma your educational background nyakamata. Inyabedo ni gi the right skills but sama kore dwaro papers where your papers nyaki produce the blueprint mar degree. Both of them together. Koro where gi the general opinion mar degree is just a paper. Wakonga wuok kuom joma ging'eyo ni dala ok ginyal. Koro nyalo bire school ting'eyo ni dala onge kaka ginyalo support. Koro kanye mana wacho ni inyalo donjo item timo gimoro lakini temo work twice as hard. Nikech ing'eyo gimidwaro, ing'eyo ni nyaki los pesa to be nyaki somi kal. Kech kitieko nyaki yud gin mondo gino orum piyo imbi chak tich. Koro ka donje kuma iwacho mar about upskilling. Koro ing'eyo ni time ma in godo ma extra no ma poda awache. Ni degree okay just a paper. It's an evidence that you are skilled according to me. Yeah, it's an evidence ni nikech nyalo bedo ni ise somo kata igni abich lakini kok yudo degree no ok gidhi ndiki e tich. Koro nyaki tem matek mi yud degree no koka gidhi ndiki e tich. Koro
adwa kwayo parents manyalo king'eyo ni in parent tinyalo kiki we nyathini ni tiyo to somo kotemo tikwere kata kinyalo chulo ne fee maonge help dong tiyo no besite moko nyalo miyo ng'ato bedo responsible but nikech ong'eyo ni manjo tek okay, awuoyo from experience nikech asetimo gik mang'eny tije mang'eny taseneno ka gi interfere totally gi somo koro ka ina parent ti inyalo support your child fully aseneno joma onyalo support nyathine fully o support motieki ka okoti to bang'e yudo tich to otiyo maber ineno koro awacho ni kuom jonyuol manyalo temi kon nyathini otieki i make sure mana ni embe en disciplined e school kuma intiere no mondo kotieko to oyud tich gimoro biro konyi kech kata in ineno ka koro tieko piyo donge koro time ma in godo ni sana holiday inyalo timo upskilling kaka wadwa ni wacho koro kidwaro experience mar tich inyalo tiyo kata kinyalo yudo tich moro ma itime part time lakini nitie kaka en related gi course mitimo di konyi time mar holiday itimo courses moko kaka nyaminoni ne wacho psychology in gi time inyalo timo course no o medi skill ibedo more skilled in that kinyalo timo gimoro kaka CPA inyalo timo by the time itieko school kuom parents manyalo ichul ne nyathini otim courses matindo go koro kata kotieko kata koko yudo mar degree ne chato pod en gi certificates moko ka onyalo timo go gimoro to be en upskilled in whatever otime school kasto course mitimo ni i make sure ni loso networks kaka nitiere gik moko kaka conferences joma timo law niga gi gik moko ni moods joma timo engineering nitiere gi conferences nitiere boot camps koro ki join gik machal kamago gimedi experience kasto iromo gi jok moko magin like minded donge to gitimo the same thing ki connect kodgi to nitiere kaka gikonyi kikaw namba gi ka nitiere gimoro kaka jo matimo computer science niga gi these boot camps gitimo coding koro omedi experience in that field by the time itieko ibedo ni in connected gi joma nyalo mi tich kata in connect like in gi experience makidhi kumoro wacho ni natimo gini this time to this is how it went koro your possibility of being taken kanyo kuma neno ni nyalo bedo gi experience kata gi skill lakini nitiere be survival skills mago to kanyal wacho though you must work twice as hard king'eyo ni gimoteri kanyo en somo yes paro maliwa ahinya Felix nitie gimida mede walos kama ketho chana no ku kota mara awacho niya education degrees just evidence koro wakete kanyo mondo koro gwend inya yudo ka ng'ato koro sani bedo ni timo computer science titimo maber ndi to koro skills deng bede ni hata somo computer science okidhi manye kata tich ma cyber ni mia urateme kata kanya timo codings gi koro sami timo ka ngeni gen skills to ma kibede ni anokadwa tich bwana ana bedo spenya somo computer science itimo theory ko zidi practical gigi nyaka dhi pamoja kiyudo tich ni di computer donji man kata computer cyber moro kanye ni an keta uro ateme kata kanyalo dio computer ni aneka computer en inya yudo ka japuonj mo inya yudo ka education to timo ndi kendo degree ten go maber ma king'iyo evidence ten go to koro skills ema onge miada na lost card aneno ko temo lose aneno ka Vokalo kora lawyer mar degree kora tete ani degree koro otemo wacho ni degree is just the evidence degree is the evidence that you are competent from classwork koro ng'inya ki expose yourself to the market mondi koro ibed gi the exact skills madwarore market koro aneno kotemo kileyo makare koro aneno kako wanya winjore kode okapar kabera inya mondo mi wachak we degree ni degree en evidence kata mana paper mano is not enough mondo mi ibed gi paper no mondo mi graduate ntie practicals mitimo practicals is actually an experience ineno koro kikwaket degree kata paper no nen kagima paper moro ma ng'ato nyalo dhi print e cyber river road to yudo dikoro timo ka dikoro jiteni gi degree nikech adier ji gombe to ji ok nyal yude paro mar ariyo madwa wacho ber mondo jopuonjre mane mbalariany ong'e ni inyalo yudo first class titiyo at the same time trust me you kapo ni paro no ok nyalre to watch out abro kelo no evidence soon it is possible mondo yud first class i excel e practicals i excel e theory i excel
e gik moko mitimo, courses moko matindo tindo mitimogi, at the same time bende ipuonjri kata itiyo tije moko mikal maber. Gima nyaka ibedgo e pachi nyaka ing'e niya ok in kaka jopuonjre mamoko. Ing'ina ajakonoga ji niya kata bed mana kaka wabet kane wate wawuok e familia mopogre, wan gi experiences mopogre, kaka nwadongo mopogre. Kapo na amua sani ni an adwa timo fwambo, adwa timo course na mar fwambo ni tadwa tiyo be, nyaka ng'e maber niya thuolo ma ng'acha nigo gi thuolo man go opogre, onge kama wabro dhi rome. Sama ubro gochona ni warom, an bro yudo ka maybe ane tich, asomo kata mana course moro machielo mana kao matin, kata an gi classes manormal. Koro nyaka ing'e ni the moment ma iamua ni idwa tiyo tidwa somo, ok in gi thuolo kaka joma chielo. I sacrifice a lot. Thuolo ni mane yudo manyadhi go bayo kata minyaromo gi jomoko ka onge. Jomoko bende yudo ka in kata mana loro. Nini ajakonoga ji ni ahinya joma nitie public universities onego kaw thuolo mar dweche 3 moyudoga moyweyo mar yweyo. Wan kama wantie loro jumbe 2 ka ng'eny. Jumbe 2 no idwa tiyo, idwa dhi e class, idwa timo extra courses to gite nyaka exam. Koro kik ng'ato bed gi perception moro ni an gima somo dwaro time mang'eny kanya yudo thuolo mar timo gima chielo. Tim gimoro bro chopa time ma janyuol miketo pachi kume no onge, gimoro timre to in mana kendi, ok ibro chako ywak ne ji ni yawa konya uru. Piny ka ji odich te tim kar nyaloni ka tich oyudre sawa, koko yudre in gi option bin kech ni tiyoga. Marceline in korka kori. Na temo kono Felix. Odo Felix. Gima omiyo seche moko ido ka ng'ato wacho ni ati entiere gi degree lakini giwacho ni onge skills. Mano do ka koro ichako somo iyudo pesa. Koro inisiko mana ni niro igocho ne ing'iyo gi lecture igocho ne oketo ni marks. Koro maybe samoro tich mitimo ok en mar course nini. Koro by the time you are done, you graduated, yudo teach makoro relate gi teach mani gi course mani somo, alafu koro gineno ni onge gi skill yet ikadho ineno. Mano kore momi yudo ka kido teach concentrate gi sombi cha. Kikisik ni gocho ne ngato ni the team na. Odi timo ni samoro ni odi timo ni to dido di as long as samoro kido so, but how is that going to help you? On that on your comment. Gima temo way about competency mar degree. Ngamo somo degree the right way, more ko involve some quack ways. Kwani wanya about integrity. Ngamo serve integrity masoma course no. Kako nengo timkichi in every course cherega the market approach mitimoga in terms of attachment kata the industrial attaches cherega exposure mibedogo but by the end mi graduate nego be incompetent kata minus manyo skills from the outside market. Koni ngeni kanyo ko about integrity to nego involved it enkejo nikech jok moko manyaro kani student ngamo kwalo penj mokalo competency mare market nyaka pori ngamo otimo gino gi integrity. Mano bende mekele penjo machielo ni tudruok mane monego bede kin jopuonjre kod jopuonje lecturers. Nikech yudo ni jomoko seche moko ng'iyo gi lecturer ahinya manyalo yudo ni nitiere kaka nyalo bedo nikech ang'e ni onge gik matimore e mbalariany. Miyudo ka ng'ato en seche moko kodhiga kata class. To kochopo gikone to yudo ka en gi first class kata en gi second class. Meaning ni nitiere kako yude yoro ledhi moro. Tudruok mane monego bedi David e kind japuonjre kata student gi lecturer mare kinde ma koro nyathi odhi e school kacha mar mondo mi osom. Tudruok no beni gibedo ga beda moro mana machiegni mar kaka ang'ei in lecturer ting'eya. En tudruok moro mar ni ong'ei ok moro ma miketo maji moro ma un go mopogo. To ma sana wanene ga kuom nyiri gi lecturers. Hat ni joma wakeni gine ma gibedo ga gi tudruok moro e toko bado. Emi yudo ni ng'ato enoko kata obiro e class to biro mana kadi chiel. Obiro mana kadi chiel to kasta penj logik tiyudo ken malo. Yudo ken kata gino obari ndasi luar tete yudo kokalo. Koro tudruok mar lecturer gi japuonjre to onego bed mar ni ang'e kaka David mabet aduoko ga penjo mana pano romo to moro machielo chao kata ni mar nigo ne lecturer sime apa ni kokin class rep to nego beni mani weri. Ok seche moko lecturer no puonjo gimoro to kiwinjo makare to koro idwaro clarification moro kose nango Felix. Gima temo wacho kendo tudruok mar lecturer gi en ni obed ma yo makare. Ing'eni sami bedo gi lecturer ni an gima dwaro en ni ikonya ka ilos na certificate ni to kose loso ni ida dhigo kanye nikech onge skill. Koro ni mondo
tudruok mari kod lecturer onego bed ni penje ni yawa, how did you achieve this? Kona ni ang'ane kale mondo igika. Nyeno gi ukipenjo lecturer to bedo gi self motivation. Kare nyathini e bedwa no achieve kaka an. Koro minyise ni adwa ni ibed na role model. Adwa na ang'i mondo gik mitimo mondo onendre na. Koro koseneno ka lecturer oneno kama to neno ni nyathini ni o focus kendo en gi achievements ma to ka in gi gien mane or miya gini or na gini mato is just a useless. Watim gigie mondo okadho dhi. But gimidhi ago to. Marceline. Ingini ya kaka wacho ni ingine okete ni thothne ne kum jomanyiri. Ingini ntiere lecturers moko ma naturally wenge gitar yani wenge gina matar natural neno. Nikech seche midhi somo ntiere units moko ma kata wacho ni in focus sana ntiere moro ma nyaka bed ni iyudo piny. Koro that ka period makoro wacho ni gini ang'eni unit beto tek, maybe we are there many lecturer kenda mondo explain na en oyudo opportunity neno. Koro maybe sometimes ido ka marks gi keto ni inikia ni yudo ginango, maybe you are not even informed. Koro ido ka kaka luore kaka en no se view kaka lecturer kaka ido komi marks, we might complain. Ido ka unit do okay don't wacho ni idi consult don't maybe wacho ni you did your best according to you tin kidhi tido ingine seche moko be kata one kaka students seche moko bedo ga surprise ya portal tido ka intiere gi unit moro ido you wonder but koro you cannot do anything as long as ni inno kikone ni mondo ketni to be kineno to okinyal dhi kwayo booklet ni gema nangi ka be mae gima yet to mane gima imbitemo manyo. Koro it is now I think it's upon the lecturers mondo gi focus gi gimomiyo gintiere gimomiyo gin lecturer neno. Onego bed ni gi focus o gi make other people don't ka koreno feel ni nyiri joma nyiri ema bedo favor dai ato dong be wanti gi lecturers mamine bende mache moko nyalo favor the boy child. That is very true. Ntire lecturers moko be but ntire boys are very notorious by the gin ka gigats moko mede daka ena first year kosa do di beto duonge ntire gi height moro matin to bono no ne ngat mondisore to lecturers be ntire moko but nyado ka nyako marom gi days ena lecturer ineno kaka kori di duogne no ni days ja donc koro evo uka gi wange ya magi gik matimore be do ok gin gik ma koro doka in that process koro luore yidoga ka maybe ingeni nyako mondo yid kisere gi ngat moro matin ne it's very difficult but for ladies it's very possible. The lecturer ngama bet duong ni in terms of age koro it is not our fault. Mano nego bed ni lecturer onego bed ni lecturer ema sort mano neno Cynthia Joyce tudruok nyaka bedi kind japuonjre kod lecturer. Mano gimo chuno. Penjo en ni utudre yo mane, ng'eyo boundary ni. Then mar ariyo ji nyaka ng'e ni ponono ni lecturer ok omaki gi thuon, kik ibukri ni an ng'ama nyako, an vulnerable emomiyo an gi lecturer no. At some point ni yie to ng'e maber ni yie nang'o. Yie ni dwaro pesa, yie ni dwa kalo, kosi yie ni dwa ninde. Ng'ente nyiri joma fani orem onge pesa, onge law, eno dwa ni mondo ng'e ni an man gi lecturer. Mano kende gimo dwaro. Koro in kiseketri aketa kamoro ma ok idwa somo, idwa ni in mondo ng'e ng'ani lecturer kuneno ng'ane ka kika winj kata ni nupenjo kata wuoyo kod yo machalo nade. Then mar ariyo ng'iyo mane kind lecturers gi jopuonjre ok en gima ni mana e kind joma nyiri kata nyidendi to gi lecturers machuo. En gima timre both ways. Pogruok en ni joma chuo ok ong'eny ahinya. Ng'ini ng'ama wuoyi maybe kaka bowado man kane oneno no tin to samoro lecturer en kata ng'ato ma ja 35 lakini dende to tina ko paro no odwa beti ng'iyo moro matut gi ng'ama lecturer to o feel like ni jiko fwenyo ibro wachna nang ni joma chunti aka ko fwenyi ni gi lecturer to ntie gibro dhiri bo chak gweli bo chak bani weche ineno but wajoma nyiri kwa fwenyo tubu ka ng'ato nyako waduko ni shikilia ko ineno koro pogruok tim mido ka joma nyiri ng'ato bro encourage wadgi ni kiyudo beda kanyo but kinde duto ajakono ga ji ahinya to joma nyiri ni wasom psychology
ng'ami paro ni samoro en gi kido mar chode ngimane no ka in ng'ama nyako mariek mong'e tiyo gi psychology Nyasaye nomiyo wa gimoro ni manipulative nature inya tiyo gi ng'ama jachode no miyud rieko ma lecturer moro ok nyami nikech ing'eyo kaka ibro deal kode odwa ma ikoni idwa ma anami matimi ma in fact inya delay period modwari no ma before ng'e titieko school but iyudo kony mane dwaro ng'iyo mane kind lecturer kod jopuonjre nyaka bed mana ng'iyo mageri ni wuon kaka japuonjre mondo ikal tiyud gimidwaro aya ing'isa na ka yweyo moro aka yweyo moro matin aduogo kodi Daisy mosainya nyaka Ramogi Ajwang'ie mar mondo mi aka yweyo madundo ka waduogo to wadhi mbele kik idhi mabor. Tunakuletea shopping offers za ajab. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's discount na inatoka Jaza Supermarket. Jaza Home Brown Sugar 2 kgs, Jaza Home Tissue Paper 10 pack, Rina Vegetable Oil 3 liters, Jamaa Cream Bar Soap 1 kg, Jaza Home Long Life Milk 500 ml 12 pieces, Prestige Margarine 500 grams, 2 packets za Jaza Home Long Grain Rice za 2 kgs, Jaza Home Green Gram 1 kg, 2 packets za Soko Maize Meal 2 kgs, Fahari ya Kenya Tea 100 gram, Colgate Herbal Toothpaste 70 gram, Santa Lucia 400 gram, Toss Detergent Powder 1 kg, 2 packets za Ajab Home Baking Flour 2 kgs. Sasa, ukinunua hii package kutumia Citizen Duka, utalipa only 4,370 Kenya shillings. Mega *487*5# na ulipie saa hii. Kama bado vitu ziko kwa stock, ukishalipa utapata confirmation message yenye inasema sasa you can go and get your product from any Citizen Duka counter yenye itakuwa kwa Jaza Supermarket yenye iko karibu na wewe. Unangojea nini? Imagine harakisheni kama bado vitu ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 and 5 days in Cape Town from $1,617 per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita, anakwenda, anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto, anachenga moja, anamtafuta kule Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland tani.
Ntani. Dial *811*346# to get Man City as your skiza tune. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawimbi. Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Anaheru sahila hinya. Babongeo. Owado masartaj. Asiwachone gigite. Nyorogo tieno Rajvir ne somo weche moko mag hera e mbui. To en oserango suche e kio ding'eny ahinya chakre gokinyi. Ok wadwa ng'ata moakia mawuok oko mondo nyiswa gik ma wan watim. Rajvir bende nisegayero ng'ato. Mayie yawa, nyakoni biro miyo chunya we gwecho. Hera, direct. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang wadhi mbele kotwak marwa ichendo mar mbako romo kinyi makawuono pod watwa kod rowere kotudore kod jiwo somo makare Daisy kapoke wadhi yweyo mosa inya ng'adi kidwa wacho gimoro. Gima dwa wacho mokongo Joyce kapoka wacho mano nyaminono wuoyo about kaka ng'ato student inyalo bedo ni timo the course tinyalo timo some other course to kendo inyalo tiyo. Mano nyalore, but I don't recommend it for jok matimo courses kaka medicine ama engineering ama courses that take a lot of your time, say 8 to nini, because nitiere gimoro ni burnout. Inyalo bedo gi burnout. To iyudo ni most students matimo courses go secretly gitiyo gi drugs. Mondo mi nikech frustration and all that nini. Ng'iyo statistics iyudo ni most of them they use drugs because of burnout. Koro kinyalo keto nyathini environment moko okobed gi pressure no. To imbe ipanga kiko obed gi no feel ni like if I don't do this I won't make it. Okobed gi frustration. Kecha aseneno kata we had a student mane we all obedo marach because of that. He ended up dying. Koro wami our children kata the students ample time ka gin gi a lot of time to koro ka donje wach mo about relationship mar lecturer gi student. An pacha relationships okrach. Kwanza relationship ni gi lecturer ber malich nikech kikia gimoro to okoni. Ka in gi issue moro to nyalo nyisi kaka we go through it. But ka in ng'ama nyako ka it comes to opposite gender. In wuoyi to en nyako te en wuoyi to in nyako. Bed gi boundaries. Kik bed ni nosiko luongi office nisiko mani office. Bed ka sasa moro ihepe tu mondo kiko bed gi that ng'iyo kodi mang'eny makoro kete kumoro makoro nyalo wacho ni koro you owe him something. Ineno. Obed no timoni gik moko ma like the things that anyone else can do. But because you are close to him, nitere gik minyalo penye nikech in thuolo kode. Ineno. Lakini kiko bed gimoro ma bro miyo I do what? Like you interfere with your integrity. Kata your dignity as a woman. Nikech gima lecturer no nyalo neno ni sani onyalo mi. Lakini kitieko school idhi yudo tich. Idhi yudo tich maber. Ineno. Tich maber midhi yudo ni. Idhi yudo pesa mi kiparo bang'e ka nupo ni timo gima chal kamano tidhi regret. Ineno. Nitiere relationship kata relationships between kaka nyiri gi kaka gidwa sami dwaro pesa sama pod idonje mbalariany samoro ionge pesa idonje relationships moko gi goa babas. Inyalo neno ni yudo pesa lakini gimikia ni kitieko school idhi yudo tich maber kata inyalo yudo a very high position kata high status in your life making'yo chien ibro regret. Koro gik mi itimo garaka go kane ka gine aparo ni if you keep your integrity as a woman and your dignity
your reputation is very important. Kech kichopo malo kanto jinonge ni in nini ndogi lecturing. Ngeni kati ibedo promoted, jibro paro ni samora boss emomi ibedo promoted. Donge. To bro bedo, ngeni kise chako timo gimoro ti bro bedo kitimega. Kech ineno ka that is an easier way. Kura neno ni inyalo temo for me. I keep that boundary. Could discuss gik moko. Kuneno ko chako inyise ni okay comfortable with that. Like it's not rocket science. I'm not comfortable with whatever you're telling me. Toka tenu we the quote. Nikechonge ni nyathi to nga maduong. Adwa nasoma nemo kokum ote majo neno magwa chwalo no kinyi makawuono bang somo ote makamago tanga ka upachu mogi kalore ni thuolo marwa inyisano serumo kinyi makawuono ote makamago wasomo gi achiel kachiel wawinjane pach joneno magwa kuonde mopogore opogore magineno ote mokwongo kanyo en man Immaculate Nyasudan wacho ne Immaculate Nyasudan oyaore uru kanyo somo makare nyalo mana bet makare ka serikal omako wach somo motegno bet somo ong'aw malo maka ijanyuola machunye ol to inyalo weyo kata wach somo. Bati Africana wacho na sedonje chenro ka ane county mano 047 Joyce enadiera ni somo masani tek kabisa to ber ka wan kaka jopuonjre wabed gi chia kod rieko makare mar bedo gi kido makare kendo mawiwa ok wil gi kuonde ma wawuoke. Odhi mbele kocha ni mara riyo onego wawere gi peer pressure kendo wabed gi one aim mane otero wa e kuonde tiegruok mopogore opogore. Mara dek onego wabed joma ohero tich matek kaka onego wabed gi paro mar timo small scale business enterprises mondo mi wawere gi paro moko ma ok dhi kare. Bende nadira ni raha kod chamo ngima to Kenya e kuonde tiegruok mopogore opogore to biro luore gi kaka inyalo control your feelings kod gik ma kamago. Mara ng'wen onego wawere gi tuke mag goyo punda nikech gini gin ga bad influence kata obedo ni iwacho ni hawi loyo rieko. Then mogik onego wabed nyithindo mohero Ruoth Nyasaye. Erokamano ahinya Bahati Africana. Okumu Kiz wacho ni wuod sakwa wendo dede asedonjo arito tuaka ntiere Kisumu CBD. Somo makare nyalo bet mana ka nitie winjruok makare e kind jopuonj, jonyuol kod sirikal ka okamano to onge. Aya, Engineer Lazaro Benano korote kanyocho ni osiepa anto adu advise parents nyaka ne 844 system bima keth form 6 sani nyithindo donje higher learning institution at the peak of their puberty stages. Odhi mbele aya mago mana moko kuom ote majoneno magwa ne chwalo kokalo yoro waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Kata kamano inyiso ka ni thuolo mar okinyi makawuono sirmo wadong mana gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi makawuono. Achak kodi Tavena wachni mogik kachiel kod jip minyalo jiwo go jopuonjre masani koro nitiere hikgi mokwongo e kuonde tiegruok mopogore opogore. Erokamano ina Joyce watemo to Kenya wi somo makare. To wadate kwacho ni in as much as ni somo makare en learner centered matende ni gimama mitimo ine ma inde decision mar timo gimama midwaro onego wa consider ni tie factors moko mabe changia kaka sirikal jonyuol be ino ka ngato kelo point moro mar sirikal kanyo sirikal saineno ka ntie kata ywaruok moko kin lecturers gi sirikal koro mondo somo bed makare sirikal onego bed ni nigi policies makare manyalo miyo ji yot jonyuol gi jopuonjre yot kaso be anyatieko kawacho ni ei somo ka mondo bed gi somo makare even inside classwork and outside classwork nyaka embrace teamwork kaka students bed ng'ama ero riwre gi ji kendo ng'ama is ready to adventure mar ng'iyo gik moko mopogore gi gik mitimo ei class kendo anyatieko kawacho ni point mo wecha pokna comment mar relationship mar student gi lecturer in as much as ni anyalo advice ni one advocate ni relationship ni gi ng'ato kata lecturer onego bed professional in a way that kako benefit onego bed ni en learning oriented but ground changini weche to pogore but wan kaka boy child onge gimonya timo en wani advocate to unge chingeni dhano to pacho gwenyore mai wan kata wanyajiwo kamano to gik matimore tok ten to nitie but anyete kawacho ni somo makare self discipline ona weche changia ngech decisions mibro make alora ni mar somo kaka tenge ni mar somo
biro mi impact gik mang'eny kaka choice of friends, your ambitions, mago te. Koro inya tieko kawacho ni jopuonjre duto te mantie campus kata masomo kuonde mopogore opogore, wa embrace kendo wabed jok ma goal oriented. Iwacho ni there's difference between knowledge and wisdom. Kore process ma look for knowledge, wisdom ting'eni en gima ma God given. Yeah, kore wa embrace it in a wise way. Yeah. Erokamano. Daisy, ebonyeri 30 wadong' gi dakika 3 kendo adwa napogne ji duto. Wachni mogik kod jip ne jopuonjre mantiere gi mokwongo mana mapiyo piyo. Wachna mogik manyalo nyiso jopuonjre en ni kidonje skul to donje skul ki in gi intention, ing'eyo intention ni mar dhi skul. Ki ing'e maber ni dhi kanyo ni mondo itiek skul, mondo iyud tich maber donge, mane gimomiyo ji somo. Koro bed ka in gi that mentality ni idhi kanyo mondo i-connect gi jok madhi konyi mondo i-achieve that. Mago is your friends, mago your romantic relationships, even kata gi lecture, relationships gi lecturers. Kendo ibed gi mentor, iyud mentor kata ka en ng'at ma koko ya tieko, kata ng'at manotimo the same course, kata mondo obed ko okonyi sama idhi through your education, mondo ichop kanyo. Itimo gimoro amora mitimo, itimo ka ing'iyo what you want forward. Kata ki idhi e conferences and seminars, iyer networks mabro connecti, ti stay away from jok mabro lead into things like drugs, mabro may delay your education, kata gik moko, other things that may hinder you from finishing your school. Erokamano. Felix, wachni mogik. Gimanya wacho ne comrades ni ka gine school gibed focus gi gima noterogi to gi goals magi. Mano gibero. Raso mar ariyo, ka ine school kachacha, manyo osiepe ming'eni nyateri mabor. Nyateri mabor mine ler moro kapok gima nisomo cha obedo. Kaso mar adek, many part time job. Nyalo keti busy ma toxic relationship okidonje. Erokamano ahinya. Cynthia, wachni mogik. Gima nyalo wacho ne jopuonjre ma donje mbalariany kata mosedonjo sani en ni mokwongo atamalo maduong' mar gino mibiro wuok go e mbalariany kanyo en kaka itiyo gi thuolo ni miyudo kanyo. Kata bed mana ni ne mbalariany kanyo kuom higni 4 kata higni 5, thuolo biro dhi piyo ahinya ma kaok itang' kok nitiyo gi thuolo ni no makare tibiro yudo ka gimiyago kanyo onge. Mar ariyo ma bende anya wacho nosekonya ahinya, bed kod ng'iyo makare kendo ng'iyo maber ma ndalo duto idoyo e kindi kod lecturers, osiepeni, jonyuol to gi ng'ata ng'ata manyalo konyi. Ngima mar mbalariany en ngima matek ma in iwuon kata bed mana ni riek nade, kata iwuok e family manigo, kata bed mana ni in gosiepe mabeyo, ok inyal. Ndalo duto ibiro dwaro ni mondo ng'ato omak badi mondo okonyri. Mogik, jonyuol, ka nyathi ogochoni ni en gi chandruok, chik iti mondo iwinji ni en chandruok machalo nade mondo item ahinya mondo ikonye. Ji mang'eny wito ngimagi nikech gik ma jonyuol nyalo geng'o kata gik ma osiepe nyalo geng'o. Koro ka nyathi ogochoni odwaro konyruok, tem ahinya mondo imiye konyruok modwaro. Erokamano ahinya. David, wachni mogik. Okay, an katieko, jawinjwa moro wacho wach kacha mar sirikal uti kanyachiel. Sirikal gi jopuonjre to gi jonyuol gi nyithi skul. Magi kwatiyo kanyachiel tibiro yudo ka dhi konyo. Ma kata kwa wacho ni kata ke en tich machakore arer tend loch nanga kadhi malo. Kata ke jotend loch nanga nyalo kawo arita moro maber, kata ka oyud nyathi skul e od koyugi moro, to en ng'ama imako kaka gino titerogi. To kata ke wakini manyirigi be oyudo ka ne nitie lecturer moro ma gombo edwa chachni kode, to tero wachni malo, iyudo ka ikawo wachni serious gi jo sirikal, to oyudo kaka konyore. Kasto mar ariyo, aneno ka ji osakoro ni wach mar go pundani, eto wakae wayienge kama. Kochuno nyaka igoye, to koro apani en mar jachien, lakini kaber to wawe to waket chunywa ne somo. Kentie tich moro miyudo kaka mar minyatioko mar sombi, ken moro mokroch chenro mari mag somo, tinyalo goye tang'ini pesa be jachien, kata nindo gini kori bro weyo. Koro pachwa uchiem. Kokamano to erokamano. Erokamano ahinya. Masele mana mapiyo piyo, wachni mogik. Wachna mogik ne jopuonjre madonjo, mokwongo onego bed ni ing'eri iwuon. Mar ariyo, en gima important ng'eyo gimitimo gi free time ni. That is what will determine, nikech kitimo gik maricho richo gi free time ni, even gik mitimo, like even somo part of it, they are going to be useless. Alafu mar adek, en madhi ne jonyuolwa.
giwe restrict nyithindo ni the only thing ma nyathi nyalo discuss kode en mana wach somo nikech nitiere gik ma affect gi. Koro ing'eni ka giwe limit nyithindo. Erokamano ahinya Marceline, David, Cynthia, Tavin, Daisy kachiel kod Infelix kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwag kotudore kod jiwo somo makare. Ageno ni jopuonjre mane nenowa kuonde mopogore opogore okwanya achiel ariyo adek ewi kaka ginyalo neno ni gidhi mbele kod somgi e yo makare, timo gigo makare manyalo konyogi e jiwo kendo ting'o malo kos mopogore opogore magitime kuonde tiegruok mopogore opogore mantiere e pacho ka. Nyakwara Mugia Jwang' agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak maro e chenro mar mbako romo. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.